Erokamano dwer winjo pachi ariyo adek auchiel nono nono kaka inyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto dok ne tudruok e kind Kenya kod China e thuolo ni ma od bura ma Amerika koro dwaro ni ogol nying Kenya e listi mar pinje moyangi ni ok otenore gi riwruok mar NATO makelo kanyakla moko kuom pinje mogwenyore gi dwaro mag Amerika. Jafwambo marwa Simpros Okinda miwa ler mar wachni. En ote ma okelo paro ma okikore. Ote mar od bura ma Amerika ewi dwaro ni non ka bende Kenya pod ni kod ratiro mar bede listi mar pinje ma Amerika okete chunygi kako osiepgi mangita kendo ma ok otudore gi riwruok ma otisi ni NATO ma en mano mar moko kuom pinje ma obalo kod Amerika. Sani Amerika nono gimomiyo tudruok chalo ni omedo mako mach e kind Kenya gi pinje kaka China, Russia kaachiel kod Iran. Kata kamano jatend piny William Ruto e lalruok mare gi joketo mwandu e sekta ma ji giwegi onenore kama odok chien e winjruok mare gi pinjego ka ranyisi mochiwo en mar piny China ma olero ni ok onyal loko ne ng'eye. The high-level conversation with China, they have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. You know, it's in the best interest of Kenya that we get into this market. Jatend piny opoyo China kuom yawo dhode malach mar ohala kod dongruok ne Kenya kendo oseyo pinje maneno lit e wi okang' makamano. When I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. Puothne Kenya listi no ne otim kod jatend Amerika machon Joe Biden tarik 24 dwe mar auchiel higa mokalo motelo ne wuok mare loch. Moko mweche ma inono ne Kenya oriwo koda karango ting' ma Kenya osekawo e chenro mag thiro njore pinje mag Afrika kod piny mar Haiti. Nono winjruok ma osebede kind Kenya gi pinje ma obalo gi dwach Amerika machalo Russia, China kod Iran. Rango winjruoge mag ohala e kind Kenya gi China nono ka dipo ni sir ma Amerika chiwo ne Kenya e weche mag arita osemiyo sirikal teko mar rocho ratich oganda, teko ji kod san makagi kacha. Nono makamano bende oriwo koda ka fwenyo tudruok mag sir mar omenda ma ichwalo ni jodito mag siasa kod riwruoge madito mapachoka ka owuok kuom pinje ma gin joasik Amerika e weche mag ohala kod winjruok mag pinje e kind mamoko. To korka kore jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua to siro piny mar Amerika enono tudruok mantiere kind Kenya kod Amerika. Gachagua ma oloso e boma ma Kansas e piny Amerika wacho ni nitiere dwaro mondo nono bila ma pachoka e wi tim mar rocho ratich oganda ka okalo e nek kod teko jopiny. Because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings, using police against civilians, and again working with terrorist organizations in Sudan, in Somalia. And I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States, because Kenyans here are quite informed as to what is going on back home. Kenya osebedo kani e listi no kanyakla kod pinje kaka Brazil, Argentina, Israel, Egypt, Jordan, Kuwait, Morocco kod pinje mamoko 10 ma Amerika opwodho ni onge tudruok gi NATO. Nonro ma itimo no koro dhi yango ka Kenya igweyo oko e listi no kata oyo. Simpros Okinda, Ramogi TV.